Mago mag tuke gikone to klab mar Gor Mahia biro bago yiero margi tarik 13 dwe mar Ang'wen higani e lap manyayo Indoors Arena. Lendo ma ochiw gi jakom Ambrose Rachier odiochieng' ma kawuono. E kinde mane otwak gi jofwambo, Rachier bende olando ni obiro chung' kendo kaka jakom mar klabno. Yiero makama biro tok doho mayalo weche mag tuke golo chik ne tend klab mar Gor Mahia bang' yiero kata bago yiero mag gi e kinde mokalo. Mano ndalo 90 mokalo. Tok rem bedo gi yiero kaka ochane katiba mar klab. Board mabiro chung' ne yiero ibiro chung' negi Wahome Gishu. Kaka jakom e kinde ma jokanyo biro bedo Professor Bernard Sihanya, Henry Ogoe, Professor Omondi Okech kaachiel gi Lilian Hanyango. Time bura magalamoro mar klab manwatim tarik 13 dwe mar Ang'wen e dala mar Nyayo Stadium Nairobi kamiluongo ni Basketball Arena. Ji bedi her ng'eyo ni achung' Ambrose Rachier achung' kaka jakom. Chik wacho ni oyieni chung' odiochieng' mokwongo kendo ichiko higni 4 ichung' ndalo mogik chung' dichiel. Mane kaka wabiro timo.